wacho ga ni kinde ka kinde lwenj kedo kod mibadhi chakore kod jo Kenya giwegi. In kaka Kambona be iseyudori kama seche moko ikwaye kitu kidogo kata mit belie moro to nen kanye to bede ni chiwe kose ni goyo report wacho ni oyo anto okagoli ma en mibadhi. Wacho adiera. Okay. Adier mar wach Joyce en ni gigi wa interact on daily basis. Koro kabitamo ni pok na yudora kami kwaya na gol chai Kenya ka waluonge ni gol chai. Samoro yudo ka, let me give a practical example. At the office moro ma ing'en offices gi bok ber kwa luongo nyinge gi but nitiere office moro ma samoro idhi to gimidwaro ni en gima genuinely mara an gi haki mondo ayudi gini but nikech samoro line bor ochakore mana gi gate line board so janyisi ni modang wakonyi piyo samoro in garaka moro game chai dongi segolo 50 bob. Corruption ji paro ni en 1 billion. Corruption is not 1 billion. Mane gimo en systematic. Yudo ka 50 bob migolo cha ntie kako aid corruption. Koro okabitamora asegole kata samane ane school yudo ka samori chopo kata gate pass yonge go to lectures be dhi mbele to so janyisi ni okidonjwa itimango dongi sai ya usimbu imie kitu kidogo gigi timo da samore the finance department I talk school imanyo teach bedo ni youth gin desperate ni youth manyo teach onge go dongi angi chopo kamoro ngato nyisi nango ni okay mondo wa facilitate ni ma gimalofu moro 50 in be gichuny mar ni manyo tich dongang ni chiwa koro personally asayudora scenario go man tie kata pesa moma na sewito period mono but now with civic education and understanding ni samitamo richiwo gini in gi haki mondo yud tich in gi haki mondo tim kama in gi haki mondo dhi kata Huduma Center mondo yud services mag government. Koro in sami dwaro initiate chiwo 100 bob no 100 no ngeni ine michako corruption to pachwa diga ni corruption en mana 100 million and above ko mak manga maduong more kwa paro ni corruption but jite kata ine igari nitie jok ma corruption margi ok en kata mana chiwo pesa en ni tera dono mano iwa corrupt jomoko chulo fare inango mi okidwa chulo fare mana winjo ka ni chako maber ti wacho ni kata nyiri yudo situation aina gi nikech no dwa no mie lift no man is a form of corruption nikech why don't you just pay money to ke yonge pesa bed kama intiere. Kora paro ni onge youth manyalo wacho ni pok oyudo situation nikech youth mostly are desperate weche tije youth are desperate in all sectors yudo ka youths are the vulnerable. Koro okwabidagi ni koro wane ma waketo corruption timore Kenya ka but kwanyalo bedo gi a change gimiluongo ni paradigm shift yani walok pacho wangeni kata wan bob michiwo e gima noko ningi chiwo no kitamori to then you are the first fighter mar corruption. Adwa ni mak parono gi kanyo mar mondo mi wawinja ne jowete ni bendi ibo bedo kingiso ni koro ka wasudo mbele to rawere winjo bendi bedo kod lokruok